Nyakora mugejong dakika ina par koda angwena tok sachiel marokinyi machiegni e twak maromo kuongo kinyi makawuono kamondo twak otudore kod chulo joma ng'anyo ohinyo. Nyakasani nyakora mugejong wang'eyo ni nitiere joma opogore pacho kae ma osebedo ka yudo midhiero e kinde ng'anyo. Obed ng'anyo mano mahiga mokalo kata ng'anyo mahiga ni kachiel koda mahigni mamoko mosebedo ka timore e pacho kae. Penjo en ni bende nitiere kaka inyalo chulgi e yo makare, to bende geno nitiere ni chudo makamani ibo bed ka itimo, to jogo madwaro ni ochulgi to en lai mane mowinjo bed ni giluwo mar mondo mi gineno ni ochulgi e yo makare, kata bedo ni kane gihinyore e ng'anyo, kata bedo ni nitiere johera maggi mane ochiel gi lisasi to ne ok ging'anyi, kata bedo ni ngimagi ok nyal duogo kare, to chudo makamano nitiere kaka nyalo konyogi matin. Mane omiyo okinyi makawuono nyakora Mugejong nitiere kae kod wakili Ochiel mar mondo mi wagoane mbaka ni to chulo joma ng'anyo ohinyo bende nyalore kose en mana wanyalo wacho ni en lek ma jogo gitema to onge chudo moramora magibiro yudo bang' ka chenro no duto orumo. Wakili oyawre chiwo nado kinyi makawuono. Achiwo maber dinade. Antiere makare machiegni twak. Erokamano. Nyakora Mugejong in bende kamora mora ma itudri kodwa kinyi makawuono bed thuolo mano mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuo kari 3 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ kocha kutwak mano yanga ukinyi makawuono wakili. Wang'eyo ni ng'anyo osebedo ka timore pacho kae, jo Kenya mathoth osebedo ka yudore kama tek kalore ni moko kuomgi yudo hinyruok, moko kuomgi johera maggi ichielo gi magina kata ichielo gi lisasi ma wit ngimagi e ng'anyo makamano. Penjo mapenjo kawuono, ang'o ma inyalo chulgi kata chudo nyalo bede yo machalo nade, lai mane mowinjo bed ni giluwo mar mondo mi ochulgi kata bedo ni johera maggi motho ok nyal duogo, hinyruok ma gintiere godo seche moko en hinyruok ma gibiro bedo ka gidak godo e ngimagi duto. Okay, koro wachno bo chakore gi katiba. Katiba wacho ni ka haki mari okethore, ka rights magi obedo violated, to nitie gik ma court nya timoni. Court nya chiwo order iluongo ni declaration ma wacha ni gima notimore ni rach. Court nyalo chiwo order mar compensation kata chudo. Koro gimokwongo en ni wachno onego dhi court. To kapok odhi court, to sani apani Attorney General ma Kenya en nyalo iluongo ni Dorcas Oduor. Kanyo en mochung'e, nikech kata kidhi court ma court ochiwo order ni mondo chuli, to ng'ama nyiso jaluo machielo miluongo ni Mbadi mondo gol pesa en the Attorney General. Awacho kamano nikech nitie joluo manohinyore kinde Moi, Professor Edward Okong' Ayugi gini modhi court mochul, but cases gi ochung' kacha pok omigi pesa. Mapani gima ne Gitobu penjo e barua mano ndiko kodwoko babacha, gima ne baba wacho ni oji mondo bi owuo, to Gitobu wacho ni gimidwaro ken wuoyo en action. Koro outside the court system, kokidhi court, to ntie kaka administratively the Attorney General nyalo tero wach e parliament mondo ochiw order mondo jogo ochul. To in fact gipacha to gima duong' mane onego bed ni timore sirikal miluongo ni BBG, jomoko luonge ni blood based government, jomoko luonge ni sirikal mamanywanda. En ni nonego bed ni ing'iyo kaka inya chul joluo to osehinyore mang'eny. 2007 joma ohinyore cases gimoko pod nie court, to ng'eny ji pok ochul. Police nohinyo ji mang'eny e thurwa, jogo wachgi pod oling' kanyo. 2017 ji ochako hinyore kendo jogo wachgi pod oling' kanyo. 2022 be joluo moko ohinyore. 2023 Azimio protest kinde ng'anyo manotelne gi Raila Odinga e wach Finance Act ma 2023 joluo 175 nonegi. Jogo notero court e case gi Azimio. Case no pok owinje, to apani mago kuonde mane Attorney General onego bed ni nosedonje mondo ng'i kaka settlement inyalo tim.
osiepna Kaluma gini mani parliament nonego bed ni osenyiso Mbadi mondo ogol pesa mondo ochul jogo. Ko gima temo wacho penjo bende mosenya kuom ng'adi wakili. Penjo be ma onyalo bedo ni wapenjore, bende jogo ma noyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo bende ging'eyo adiera lai mowinjo bed ni giluwo, ahinya to jogo madwaro chudo, kata en yo mane mowinjo bed ni gitiyo godo mar mondo mi gine ni giluwo lai makare mar mondo mi koro Attorney General omak burano mar mondo mi one ni Mbadi ogolo pesa mondo koro jogi pesa obede e lwetgi kata e ofuko margi. Koro kadhi ka weche court to idwaro ni bed gi evidence ni in gi gimoro ni P3 kata ka ng'ati nonegi to in gi postmortem, ma bende postmortem no dwarore ni kik iwe mondo timre kende ka onge ng'ama ochung'ni. Kidwa ng'ama chung'ni inya gocho ne jo Law Society of Kenya kuma Faith Odhiambo nitie, inya gocho ne jo Kenya Commission on Human Rights kata Kenya National Commission on Human Rights. Gin ariyo, nitie the NGO to nitie be mar sirikal cha. Inya gocho ne jo IMLU, iluongo ni Independent Medical Legal Unit. Koro in gi proof ni gimidwaro chudo neno en gima notimore adieri. Kaito inyalo tero kese court. Ka in gi pesa titere ki ninya manyo wakili be mondo ochung'ni mokichulo, iluongo ni pro bono. Kata inya wuoyo gi jo Law Society of Kenya mondo uter gino, oterni okonyi, omi wakili oterni kes no mbele. Ntie buche ma ok mag sirikal kaka IMLU gini, ji kaka Katiba Institute. Koro inyalo manyo gimiluongo ni legal aid kata kony mar kisheria mondo okonyi mondo iter kes no mbele. Nawacho mbele kacha ni nitie kes mane jo Azimio otero e court mondo ochul ji 175 manohinyore 2023 ka gine ng'anyo mane Raila oluongo. Gie pacha paro ni mago e gik moko kuom niluongo ni 10 memoranda items mane Raila wacho ni oyiere gi Ruto ni joma osehinyore ichulo. Emomiyo nawacho ni aparo ni sani nonego bed ni waseneno some movement on that issue mondo joge mokwongo chul. Ta ang'o momiyo movement sani pok waneno? To bende wanyalo wacho ni nitiere buche adi mago mag compensation kata mag chudo manitiere do mapacho kae kopogore kod mano mar higa mar 2023 mane Azimio chwalo mondo chul ji 175. Sani gintiere adi, ang'o momiyo podi waneno ka gimoko onge gima waneno ka timore? Okay. Koro anowuon nitie cases moko ma setero mbele. Kopogore gi ng'anyo, nitie ja Pakistan moro polis nonego Kitengela, iluongo ni Ashad Sharif. Ne en ja non buche, ne en journalist. Ng'ama ne polis onego to giwacho ni onwa manyo gari ma Mercedes Benz, to ng'ani ne nitie Land Cruiser Toyota. Ng'ama ne ginego Kajiado cha. Jaode nobiro ma nachung'ne namako ne kes ma atero mbele ma High Court nowacho ni mondo chule 10 million, but sirikal no ochung'e appeal. Appeal no waseyale kendo warito duoko mar appeal no. Nitie kijana nonegi tarik 25 dwe mar 6 higa mokalo, iluongo ni Beasley Kogi. Natero kes ne mbele but court nowacho ni ne onge evidence malong'o, ni onge joma noneno. But king'iyo kacha joma nyalo neno bende luor ga seche moko. Koro ok oyie gi uamuzi mane court ochiwo no, wadhi mbele kode on appeal. Gin joma konyo moko chula pro bono. Nitie ng'ama ne oum gi flag cha, iluonge ni David Chege. Nawinjo ni ji wacho ni sani wan okuche wate. Koro kes David Chege be namako. En pod wawinje dwe mar 10 higani. Ageno ni wanyalo yudo duoko mopogore e kes David Chege no mondo chule. Nitie jofwamb weche manohinyore Nakuru, Nairobi, joma ne polise goya ni katimo tijgi mondo jofwamb weche kik nyis gima timore. Kes gino be amaka gi keses 3 matero mbele ma ok gichula, iluongo ni pro bono mondo akony. Koro gimomiyo nawacho mbele gacha ni ng'ato nyalo manyo wakili mondo okonye. Nitie wakinde mang'eny moyie konyo to ng'ama gikonyo ma gikia. Koro kinyalo dhi wakili tikwaye ikone ni ng'ato nohinyore, yie mondo ukonya. Kata inyalo dhi Law Society of Kenya to
mi wakili lakini ber ka in gi wakili mondo nikech wakindo ng'eyo the kind of evidence midwaro ging'eyo kama inyalo dhi ging'eyo ywak minyalo tero mbele court bende. Yeah. Mano bende makela e penjo machielo nikech ka wang'iyo higa mar 2023 sani wantiere higa mar 2025 ji 175 mane ohinyore e kinde ng'anyo mag Azimio pok ochul. Yeah. Buche mag chudo ma ichwale dogi owinjo bed ni gikawo thuolo malomo nade kaber nikech adiera ng'ato kochakore higa mar 2023 nyaka sani dong chunyi nyalo kata ol bi wach ni yawa we koro awera godo kalure ni osebudha ahinya koro wacho ni mano koro wawe no osedhi kamano seche moko sirikal oseng'ado nok nyal chula. Adier ni gigo seche moko nyalo budho. Awacho ni okonga yugi gini mane oiny kinde moi nyuche kochul ka wayudo katiba manyien mar higa mar 2010. Yeah. To kes Azimio cha nikech Azimio ne party baba Raila Odinga en ma otero court mbele ng'anyo ben manoluongo momiyo nawacho ni ke pacha taparo ni kes cha nonego bed ni ose dhi ir Attorney General mokwaye settlement ma kes no bedo settle mondo bed kaka ranyisi. To nitie moko bende matindo tindo ma ok ne onge ji mang'eny kaka mar Azimio no. Nitie kijana polis nonego Bungoma. Nosechule ma kes ne no dhi appeal. Osiepna moni Peter Wanyama mane ochung' ne kes no. Ko nitie moko makalo through the slips ma ok mak wang' nikech en an individual case. Kaka mar Pakistan cha no winje within an year. No injore 2022, 2023 waseyudo judgment, 2024 waseyudo judgment. Kendo wasedhi appeal, mo appeal no bendo osewinji. Wageno ni ka court oduogo nikech sani court odhi recess, Court of Appeal dhi recess dwe mar 8. Wageno ni koduogo to waboyudo judgment e case no. To judgment no kowuok inyalo ti kode kaka template mondo odhir godo mbele cases moko gi. Ko budho to nyalo budho e gimo miyo wacho niya ka nitie gimiluongo ni settlement ma otim administratively to odhi piyo nikech okiti gi thuolo e court. En gima MPs chiwo resolution osiepna Kaluma gini mane pale bunge sani chiwo resolution to giluongo mbadi to ginyiso mbadi ni supplementary budget to Attorney General approve and then jogo bedo compensated. Kipacha pani mag gik moko momiyo ODM nodonje sirikal. Koro diera nono ka gigo ok timre. Onge ng'ama wuoyo kuom gi to ne gin gik moko apar mane nyiswa ni magi gik momiyo odonje sirikal. Ni sani wan rusa wayueyo but jowa mosehinyore bende onego bed ni chulo sani. So kowuok e side mar sirikal onego bed ni odhi piyo to kotere court to nyalo budho matin. Lakini binyisowa bende ni wills mag justice ni dhi mos but girego mayom. Yeah. To ng'awinjo bed ni kawo ting'a mano mar chudo nikech adiera ka wang'iyo wechegi mago maga kata obila tiyo koda teko mathoth kuom jopiny nikech wang'iyo ni seche moko obila ema ochielo gi magina jang'anyo mane ng'anyo kacha. Ng'awinjo bed ni kawo ting'a mano mar chudo nego bed ni en obila wuona koso winjo bed ni en dul mochung' ne obila mano National Police Service koso winjo bed ni en sirikal ka wang'iyo kaluwore kod chike ma pacho kae wakili. Koro ting wuok diriyo nitie ting mar the criminal side of things gima sani ofisa miluongo ni Cleansy Baraza neno. Mano omako kien kaka polis manotimo makosa no. Inyalo paro nitie ng'ama iluongo ni Davji Atela jatend lakteche mabe osiepna. No inye gi polis ka gine ng'anyo mar mondo medgi osara matin. Kaito nwatero case mbele ma nogolo gimiluongo ni command responsibility. Manyiso niya ka in jatend kweth mag polise ine Inspector General kata in OCS kata ina unit commander, county commander to itimo gik moko ariyo. Mokwongo ichiwo order modhi achien ne chik kaka wacho kata jok michung' negi otimo keth to kikawa hatua mora ma chiwo discipline then
in responsible ne gima joka otimo. Command responsibility kata responsibility mar commander of a police unit. Koro ng'ama nya chudo nyabedo the commander of the unit, nyalo bedo police, nyalo bedo sirikal nyabedo attorney general, nyabedo the minister. Inyalo donjo ne IPOA kopo ni nitero wachni ne IPOA to ok gikaw hatua mora mora. Mane gima nwatimo e kes ja Pakistan cha Chiliel ma jaode ma ja Pakistan nonegi. Nwadhi wacho ni nwatero report ka IPOA to ngi gima IPOA otimo. Koro nodonjo ne jogo te, nodonjo nyaka the National Police Service Commission. Nowacho ni ne ok gikaw any disciplinary measures mar kumo polise mano nego ja Pakistan no chien ne kodok ka okoluwore gi chik kaka wacho. Koro nyalo bedo en jogo, inyalo donjo ne sirikal, inyalo donjo ne the commander mar the police unit, inyalo donjo bende ne police mano hinyi kata mano nego ng'ati kien. Yeah. To bende piny Kenya nitiere kod nikech kinde mathoth kwang'iyo ga kata kaka jogo mahinyore ng'anyo. Waneno ni kotergi kata od thieth kacha to sirikal wacho ni moko kuomgi ibo bed ka ithiedho kowuok e agulu mano mar omenda ma sirikal oketo tenge ne seche moko masiche mabiro apoya. Bende piny Kenya nitiere kod agulu moro mar omenda ma oket tenge ma wanyalo wacho ni en compensation fund ma ka giboro timore ng'ato kochwalo ng'ur mare ni odwaro mar mondo mi ochule to ka obila oserocho ratiro mare kata ochiele gi magine ng'anyo kacha. Bende piny Kenya nitiere kod agulu mar omenda makamano, kose pesa makamagi nyaka koro lunga jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda ting'ise ni koro ero los supplementary budget mondo koro wane kaka jogi inyalo chul kaluwore kod hinyruok mane giyudo e kinde ng'anyo. Koro apani pesa makamano nego bed ni nitie to bende decrease go kosewuok. Gimiyudo order mewuok e kot iluongo ni decree. Kosewuok to dhi ka attorney general. Emomiyo nawacho sani ni ok ane gimomiyo joluo osebedo kohinyore, nego bed ni sani pok ochul. Joma ohinyore 2007, mohinyore 2017, mohinyore 2023 nikech wachung' kuonde ma onego bed ni gigo wechego dhi mbele. Wan ka attorney general to wan ka ng'amo chung' ne pesa, giwacho ni pesa nindo gwasi sani. Koro mondo nyis ni gino nyalo timore pa ni at least jok ma kes manoter ma Azimio cha onego ti godo kaka example. Ka wach BBG minyisowa ni en adieri, broad based. Yeah. To kopogore kod weche mag manyo ratiro kowuok e pacho kae nikech wacho ni ka ng'ato dwaro mar mondo mi oyud ratiro kata kodwaro mar mondo mi ochule kaluwore kod hinyruok ma oyudo e kindego mag ng'anyo to nyalo dhi kata onyalo manyo okil mare. Kopogore kod okil mare onyalo dhi ka duola mano mochung' ne okinde pacho kae kata Law Society of Kenya bende nyalo chung' ne. Bende oyiene ng'ato mar mondo mi owuogane oko mano mar piny Kenya mar mondo mi odhi omany konyoko katiyo kod ranyisi wantiere kod wantiere kod mano weche duol mochung' ne kedo ne ratiro mag oganda e piny Afrika mangima. Bende duonde makamago nyalo konyo ng'ato ka odhirgi mar mondo mi ochule e pacho kae kaluwore kod hinyruok manoyudo e kinde mag ng'anyo. Yeah, onyalo timo kamano to gimomiyo ok ober ahinya ni sani cases kucha budho kabisa. Budho ka higni 5 budho mang'eny nikech court aina East African Court of Justice winjo cases moa e pinje te to bende pinjo osebedo ka oro pesa ne court no, koro gionge oginya bet kako nego bed ni gibet, koro cases yuare kacha, lakini mechanism no nitie bende the African Court of Peoples and Human Rights ma osewinjo cases moko kanyo be ng'ato nyalo dhiye. Lakini African Court nitie gik midwaro ni onego bed ni setimo. For example, Kenya ka onego inyis ni isetemo mondo iyud konyruok gi Kenya ka to pok iyudo. Dwaro no onge East African Court of Justice. East African Court of Justice dwaro mana ni idhi
dweche ariyo bang' gino timore, kaeto inyis kendo ni in jakanyo mar East African Community, in a citizen of a partner state, kaeto ichak inyis ni joma nohinyi otenore gi sirikal mar piny midonjone, kaeto idhi mbele. Yeah. To wang'eyo ni e kinde ma buche ma kamagi budho wakili, ranyisi nyaka bedi. Ranyisi ma kamago, donge bura kobudho ahinya ranyisi nyalo lala, kose jogo ma osewuok oko bong'ado bura ni wanto wadwaro mar mondo mi ochulwa. Ere kaka ginyalo ensure ni ranyisi ma gintiere godo gi sustain ranyisi ma kamano. Kwatiyo kod ranyisi wacho ni nitiere kata P3 form winjo bed ni ng'ato bedo godo mayango ni yes ng'ani obile mano hinye ma kit hinyruok mano bedo godo. Ere kaka jogo nyalo kano ranyisi ma kamago mar mondo mi kik gilala, kaluwore ni adira gimoro kobudho ahinya, ng'ato bende wiye nyalo wil, carelessness, kata ng'ato nyalo bedo ni olalo gimoro kumoro ma nyalo bedo hinga mamono mar mondo mi koro kik chule gikone. Okay. Awinjo penjo no. Apani gima ng'ato nyalo timo en ni sama ng'ato hinyore cha, to documentation miyudo to ikan maber. Kanda death certificate, kanda ilongo ni postmortem report. Mabende wacho ni nonro ne onego bedni kik yie mondo timre ka onge ng'ama ochung'ni, nikech polis nyalo ndiko gima gidwaro. Ka otime ka onge ng'ama ochung'ni, koro go sime. Sama gima kamano timore ni to go sime, many jo IMLU, many Kenya National Commission of Human Rights, many IPOA kata Law Society of Kenya mondo konyi. Kaito documents miyudo bende ikan maber, inyalo go picha, inyalo kata timo scanning to ikano gi email ni kata ioro ne ng'ato, kaito ikano gi maber mondo ka ochopo sama onego bed ni itero kes ni mbele to in gi evidence manyiso ni gima iwacho ne court no notimore adieri. Yeah. Ado nasoma nemo kuom ote ma Nyakwar Mogejwang cholo no kinyi makawuono. Nyakwar Malaki wacho ka ni Joyce Oyaore uru anonu ka an Tivet Giri Nairobi. Ongisa ni mos no kila mano engineer Uru Ben. Ongisa ni kuom adiera jogo moyudo hinyruok e ng'anyo onego chula. Ote machielo mano mar Akuku Otieno mar Thimlich Ohinga Migori County. Ngisa ka ni Joyce Penyina wakil ni to ka jatend penya kata kera mar Kenya ema nyochunga e mbele jo penya ma oyie ni jo Kenya ogo tiendgi gi lisasi to gi iko gi kaka doho ma Kenya ok chunga kende ni be jok mohinya nyalo yudo ratich gi adiera. Mar ariyo wacho ni ka iwacho ni doho dwaro joneno be gichiwo arita ne joneno e doho. Mar adek, ere kaka gifwenyo ni jong'anyo moko ma onegi kata ohinya gin jong'anyo e yo malera kata gin jonjore. Mano penjo mar Akuku Otieno mar Thimlich Ohinga Migori County. Ko mokongo gima jatend piny wacho no en gima nya wacho ni careless, to dire gima omiyo wacho gik machalo kamago to en gi advisors e kidieny te, en gi advisors mar weche sheria kopogore gi Attorney General, pod en gi ni weche constitutional Makau Mutua, en gi advisors mang'eny monego bed ni nyise gima chik wacho. Gima owacho no duoke paro mar command responsibility cha. To ing'en gima timore bende ni polis mowinjo order ma unlawful ok nya wacho ni naluwo order, nikech chik wacho nyaka ilu mana order ma lawful motenore gi chik. Ne nitie polis mane gigolo chumvi to gitero to donyang' cha, manyiso wacho ni Murkomen riambo. Ni sama ng'a chung' e bao tachung' kenda, nyiso ni unlawful order ok en defense, ok inya wacho ni naluwo order moa kuom ng'ama kama. Tapani kidieny mar court chung' kende, gigolo judgments ma otenore kuom ote moternegi kod evidence mochiw. To jochung' nitie gimiluongo ni Witness Protection Agency. To wach jochung' ni emomiyo court nyicho dismiss case manyisi ni kijana miluongo ni Bisley Kogicha, nikech osiepene mano gin gode ng'anyo no noluor. Inyalo luor nikech polis timore gi ji marach Kenya ka sani, koro ji nyalo luor.
to nitie gimiluongo ni Witness Protection Agency. To kata ka onge jachung', nitie gima oyiene court tiyo godo iluongo ni circumstantial evidence. Tiende ni king'iyo chal mar gik moko te, to nitie kaka ng'ama tiyo gi wiye, nitie conclusion ma chik oyieni chope. Ni kang'iyo gini kaka chalo, kang'iyo ni nying ng'ani nitie e lists moko mag government, kang'iyo ni Kenya National Commission of Human Rights wacho ni ji nohinyore kendo police hinyo ji, to joma nohinyore gin ji machal kama. Kang'iyo the incident report nigi nying kijanani, nyaka bed ni kijanani nohinyore ng'anyo. Nitie evidence ma indirect, nikech ok ochuno ni gima matimore nyaka bed ni nitie ng'ama neno. Inya go tear gas to ji ringo, tidong' kendi to police hinyi. Koro nitie evidence ma indirect kata circumstantial. Beseche moko koto yiene tiyo gi evidence miluongo ni hearsay. Tiende ni nawinjo ng'ato kawacho, osiepne mane gin godo e ng'anyono nonyisa, lakini sani oluor, kata be nohinyore kata otho bang' nyisa mano, oonge. Koro nitie kuonde ma hearsay evidence nyalo tiyo. Penjo mogik chanen mane? Penjo mogik penjo kae, niere kaka gifwenyo ni jang'anyono, jong'anyo moko ma onegi kata ohinya gin jong'anyo e yo maler kata gin jonjore. Koro nitie gimiluongo ni, akia gi dholuo but iluongo ni proportionate use of force. Tiende ni teko mitiyo godo onego pimre gi gima timore, gimitemo geng'o. To sani chik wacho ni police oyiene tiyo gi nguvu mang'eny ka otemo konyo ngima ng'ato ma nitie karatari. Otemo geng'o loss of life. Some life is in threat, otemo geng'o mano. Koro kata kobed ni en jamonjo, ke in e kama inyalo mako ng'ano, to chike ni mondo imake kaeto itere court. Koro jominego onego bed ni tin kabisa, to kapani mane gima timore sani. Koro kata kobed ni en, nikech samo inya wacho ni ng'ato ne en jamecho to karo ke en jamecho. Apani kata wan jonyuol osechwadowa mang'eny ka watindo ni nitie gima nitimo, to in ok itimo gino. Koro pare ni mano ng'ama ne inego. Iparo ni otimo gimoro tinege, to kare gino ok otimo, en oa tich. To be nitie ji mang'eny ma winjo ni ng'ani onge kata ng'anyono, en ng'ama ne dhi tije. Koro gima duong' kacha en ni itero kes no court, to court ng'iyo to wacho ni ng'ani gima notimore ne en gima rach, ne onege nonege marach, nok onego bed ni police onege. Kaito ka koto yudo kamano, to tiende ni rights mar bedo mangima, the right to life, nobedo violated. Kaito gima luwo mano en orders mana wacho ka compensation, declaration, gik ma article 23 ma katiba ma Kenya wacho ni court nyalo wacho ka oyudo ni haki mari nokethore. Inyalo paro ni ja Pakistan manachung' ne cha, police nowacho ni ne gimanyo gari mokwal, Mercedes Benz. To en ng'en ne nitie Toyota Land Cruiser. Geche go opogore kata kaka gichalo. Kaito police wacho ni ne wanege mistaken identity. Court nodagi mano, nowacho ni nguvu mane gitiyogo ne ng'eny ahinya kendo noketho chik. To e chudo kae wakili, kaluwore koda kata ranyisi mano mar kes mar Pakistan, mano familia makamano oseyudo chudo e yo makare. Doge? Yeah. Ing'iyo chudo gi ichudo, wanyalo wacho ni e kiwango maromo nade, kata ang'o ma garanti ni seche moko ng'ani ero nohinyore e ng'anyo, obila norocho ratiro mara, we wamiye seche moko $1,500,000. Ng'ani ero nonegi e case mar mistaken identity, we wamiye kata seche moko $1,10,000. Ang'o ma kelo pogruok mano mar seche moko omenda ma imiyo familia achiel gi omenda ma imiyo familia machielo? Koro gima timore ni kopo ni kes no dhi court, to court yiero ng'iyo gima notimore, to wacho ni gima notimore orach machal nade. Tapa ni gibende ginyalo ng'iyo circumstances mar ng'ano, ni en wuoyi achiel e odgi, en nyathi matin, en ng'ama duong',
no support ji marom nade iluongo ni general damages. To kot ema ng'iye, kot ng'iyo impact mar gima notimore no bende kuom jomodong' chien. Kaeto ochiwo fidia kata damages kaluwore gi assessment mar court mar rach gima notimore no. Awaso mane ote machielo mano mar Fredrick Osuru ong'isa ka ino yawre Joyce Mosna Okil apoye kuom chunga gi oganda ma oyudo hinyruok. Awinjo ka owacho ni gikonyo jopiny ma onge nyalo nono ma onge chudo. Penjna ong'isa kae ma nono ma onge chudo. Penjona kaponi case odhi kare ma ochudi pesa donjo e lwet okil mano penjo. To kaponi ochung'na nono to seche moko ochula kata $1,500,000 ok obi dwaro ni achwade gimoro an Osfred Osuru an Dandora Hey. Fred, so Chiliel ma nya Pakistan mana chung'ne cha nomi 10 million. Nokadwaro nochula gimoro. Yeah. Ka for example Law Society of Kenya okonyomi wakili to wakili no ni kuomgi in okapani nitie gimimiye. Yeah. To gima timore ni okinya kawo gi cases te nikech ing'eni nyaka yud bende kaka ichulo rent mari. Koro okinde gima gitimo ni gikiko inya kawo kes achiel kata ariyo ma bende nyalo encourage okinde okil kama loka moko mondo otem konyo kuonde ma ginyalo. Timore kamano ji kawo kes achiel ikawo kes mariyo itemo iluongo ni pro bono service. Mitimo manono ma onge chudo mondo iduok ne jopiny. Nikech bedo okil bende en gima Nyasaye makelo to kelo mondo ikony godo ji. But okinya bedo ni konya nyaka ichul rent mari nikech inyalo nindo kech. To ka ikawo kes ni kawe on pro bono to en kamano. Aneno ka Duncan Osome bende ng'isa ka ni penjna wakili ni kaka gima ne otimore ne Ojwanga gi Boniface cha be ochuno ni nyaka janeno bedie e kinde makoro familia magi ochwalo bura e doho ni gidwaro no chulgi. Koro gima nawacho ni nitie gimiluongo ni indirect evidence kata circumstantial evidence. Omaki kingima mawego okeli nyaka Nairobi mondik nyingi e book mane dho sel. Oketi e sel. Kiyudi kineni kendo tineni ni na city mortuary. Okochuno nyaka janeno bedi. Court nyalo tiyo gi wiye. Wach indirect evidence chen wacho ni ti gi wiyi ng'i evidence maluoro gini. Kaito miwa duoko ni ang'o manyalo bedo ni notimore kanyo. Penjo machielo ma bende aneno ka janeno marwa penjo kae ni ang'o ma katiba ma pacho kae wacho kutudore kod wechego mago mag ng'anyo mamuol. Wang'eyo gino makare ma katiba timore to ang'o mowinjo bed ni timore e kinde ma koro roch ratiro mano mar jogo mowuok oko ka koro ging'anyo e yo mamuola. Bende koro kaachiel kod weche ma bende nowach kod jatend piny Kenya William Ruto mano mar achielo gi lisasi e tiend ji. Mano nyiso nang'o en dhi ataro mar katiba mar weche mag ng'anyo mamuol kose? Apani Ruto ng'e maber ni oriambe wach no. But kubuog ji nikech riambo to oriambo mang'eny. Koro wach no oriambe ung'eyo kamano. Chik ondiko kama polis nyalo go ng'ato gi magina kata kama ok nyal goyo. To be kata Rex Masai nogo gi lisasi e bamne. Jomong'eyo wacho ni tielo nigi blood vessels madongo dongo. Ma nitie jomoko be kata ka betie to ng'i tiendi to remo chwe mang'eny mitho. Koro ok nyis ni kigo ng'ato gi lisasi e tiende to ok obi hinyore kata ok obi tho. Ng'ol be okelo. To ong'e ni oketho chik, ong'eyo maler ong'e kamano. Emomiyo napenjo ni akia ni advisors maginyise nang'o. Nikech ong'e ni gima wacho na en gima ketho chik. Ma polise moluwe to mokibro maki, moko bro pondo nikech investigation ok otim maber but mokibo yudi. To nawacho mbele kacha ni luwo order ma ataro gi mopogore gi chik ok en defense. Ok inya wacho ni jatenda nonyisa
sama idong kendi e bau to bowe jomoko e bau mani gima wacho kamano but ong'e noketho chik gima wacho ne en miriambo kene kaka chik wacho. Kaka sani wanyalo wacho ranyisi Cleansy Baraza sani dong koro nitiere kende bao kata jatend migo mochung' ne arita Kipchumba Murkomen mano wacho ni an okila abo chung' kodu nyaka giko onge kode kacha janeno moro penjo kae kata Cleansy police mane gin go mano chung' e bathe sani onge odong kende in fact police mano chung' e bathe chapa ni okawe kaka witness janeno. Ajaneno moro bende penjo kae openjo kae gi dhongere ni ting mane kata what is the role of the judiciary in holding the state accountable for injuries or deaths caused during protest. Ting mar doho en mane mano mar neno ni gimako mano sirikal mamalo kod ting mar jogo motho kata ohinyore e kinde ng'anyo mopogore opogore mosebedo kwanene pacho kae wakili. Anyalo sayo judiciary matin nikech kes mar ji 175 de winje kaka mapiyo piyo mondo duoko ne owuogi. Awacho ni nonyalo chiwo guidance kendo be nonyalo chiwo siem ne sirkal ni gima kama kotimore to ting' ne pek to kes no nobedo file apaniga 2023 to pod oling' aling' e kot kanyo 2024 pod oling' aling' e kot kanyo. Wakili baba iluongo ni Paul Mwangi man kode apani kes no de gidhire piyo de bedo gima ber kabisa. Kaito nanyisi nitie kijana iluongo ni Beasley Kogi notero kes ne mbele to koto dismiss koto wacho ni onge ng'ama noneno to nawacho mbele kacha ni ng'ama okinya dwaro ni nyaka bed ni nitie ng'ama noneno nikech ng'ama noneno nyabuok nyaringo nyabedo ni ebe onege police nyaliwi to goi ka onge ng'ama oneno. Yeah. Koro judiciary to nigi ting' mapek cases gite biro dhi e judiciary emomiyo bende mane koto dismiss cha nyaka wadwa dhi kode appeal mondo wayud guidance maber mondo tigo de cases ma biro mbele kacha. Gigi samo nyalo budho cases kamane ji ohinyore 1992 1990 kinde Moi moko nyochiko winji ginyalo budho but sani apani wan gi judiciary mochung' e chik maber ok giyud direction from ng'ato ng'ata tiche manyalo bedo ni ng'eny negi lakini kata Martha Koome Chief Justice osewuoye wechegi osewacho ni court biro chiwo ratiro biro rito ratiro mar jopiny. To kopogore kod wechego mag chudo ma kinde ka kinde wang'ene kose injie ng'anyo ng'ato kose to waneno ka familia ywak ahinya to jogo ma winjo ni jahera wane kata nyathi wane ne onge ng'anyo kacha to iro chele gi magina kuom mawe maracho wito ngimane. Kopogore kod wechego mag chudo bende nitiere yore ma kare ma seche moko inyalo tigo do e pacho kae mar mondo mi wakuma ne wechego mag tulo mang'eny kaachiel kod wanyalo wacho ni nek e lweto bila mosebedo kwaneno ka ng'eny ahinya e pacho kae ahinya to e kindegi wakili. Ko gima wasetimo time mano awacho ni wan nikech asetemo timo cases moko on that area en mokwongo wach command responsibility cha Koome mano hinyo Davji Atela jatend lakteche ne koto wacho ni inyalo tere court kaka en no kaka the commander nikech ka in commander to chik wacho ni in responsible ne discipline mar officers michung' negi. Koro manyo that kind of personal accountability ng'ato chung' kien to duoko gima notimo kata mane okotimo kadwarore ni otim omission kata commission ka aloke gi kizungu. To gima timore ne Cleansy Baraza ni be yo machielo mar chuno polise mondo ti gi wigi kendo gilu chik mar Kenya kaka wacho. Koro nitie gik minyalo tim mang'eny. Inyalo dhi ne unit commander titere court iwacho ni joma notimo gini ne gin e bwoye and responsible for gik mane gitimo. Mano ng'ama tero unit commander e court kaka Davji Atela notero Koome
In fact nodonjo ne ng'ato achiel kende nokoketo kata Attorney General ng'ama iluongo ni Japheth Koome ni polis manohinye ne nie bwo ng'atcha. Koro inyalo donjo ne the OCS, inyalo donjo ne county commander, but samitimo mano to nitie kaka onego ipangri in iwuon, nikech kidhi kendi to ginyalo luwi ma gihinyi. Ipangori nade? Inyalo manyo ji kaka Law Society of Kenya. Ng'e Law Society of Kenya wang'eny. Joma nyalo miyi bende arita kata backup moro makare. Nitie gimiluongo ni case strategy. Ipangori, ing'iyo ni to aponde tok Law Society of Kenya kata institution moro, nikech cases gi samoro kitero gi to ineno ka simbi ywak magalagala, ji dwa nobuogi, to kaka Law Society of Kenya wang'eny ok inyal buogo wawate. Atoka wadong' mana gi dakika 5 kende to atieko twak mar okinyi ma kawuono wakili. Bende nitiere seche moko kata chike moko ma inyalo recommend mar mondo mi wechego mag chudo ne ane kaka inyalo kase pacho kae, mar mondo mi buche moselewa ahinya e doho kaachiel kod jogo machano kata tero buche mag gedo ahinya to mag chudo, jogo ma yando hinyore ng'anyo mar tarik 25 dwe mokalo, sabasaba ni jogo mantiere kod gombo mano mar tero bura margi mar mondo mi ochulgi. Bende nitiere kaka inyalo kata recommendation mane kaluwore kod chik minyalo tim mar mondo mi okasane chenro mag chudo kaluwore kod chik, bende kaluwore kod evidence kata ranyisi ma ng'ato nitiere godo? Apana, anya duoke kendo ne joma sani wacho ni gine sirikal. Joma wacho ni sirikand manywanda. Pesa nindo gwasi, kata wacho ni wan mwachung' ne chik e Kenya ka mondo gichak gi joma nohinyore 2023 ma kes gi nie court ka. Ji 175 ka ng'eny gine gin joluo, to nohiny gi sirikal ma sani wawacho ni wantie ni, kendo ni wadonje mondo gik makamago mokwongo kik timre, to mondo jok manohinyore bende ochul. Apani magi gik moko 10 mane onyiswa ni magi gik momiyo jo ODM donje broad-based government. To aparo ni courts bende onego gima timore sani mondo gimi cases go dhi piyo. At least ka giwuok cases go to gibo bedo ranyisi ne mondo ogeng' gik machal kamago kuom timore. Kaito nitie chike moko ma oko bende masiro wachni. Nitie gik miluongo kata ni basic principles ne mag rights of victims. Ni gimoro marach kama kotimoni to nitie principles moko ma onego lu. Achiel kuomgi en ni wachni no onego winj piyo. Machielo en ni wach mar compensation opogore gi the criminal responsibility. Koro ok ochuno ni nyaka iriti mondo court mar criminal oyud ni ng'amane ohinyi, nikech macha to en about individual responsibility, the criminal aspect, to opogore mabor gi compensation ma en wach wanyaluongo ni civil issue. Aneno ka Stephen Ayayo kwatieko wakili penja kae ng'ire kaka inyalo pogo kin jong'anyo mamuol monegi gi jong'anyo ma ok muol to negi, mano bende iseduoko. Wachni mogik ka watieko to bende nitiere kaka jatend piny Kenya William Ruto kata jatend migawo mochung' ne wechego magarite pacho kae Kipchumba Murkomen, bende nitiere kaka kaluwore kod chik e pacho kae, bende nitiere kaka seche moko ginyalo acknowledge kata yango wechego mag chudo mag jogo ma ohinyore kata onegi e kinde mamuol, kopogore kod weche magisebedo ka giwacho ni ero polis chielura chiela ji gima gina to modongo waboneno kaka waumo kachiel kod wachni mogik. Yango eyo machal nade? Seche moko yango ni yes joma nohinya ibo bed ka ichulo, kata wacho ni joma nohiny kata joma oyudo hinyruok ibo bed kichulo, kopogore kod omenda ma kata wachiw ranyisi mane omi wuona Albert Ojwang'. Apani ginyalo yango kamano, to ok en yiero margi bende. Chik wacho ni ka gima rach kamano timore to sirikal nyaka chul. Koro gima timore ni nyalo budho kapok gichulo, but onego bed ni gichulo. Koro
anyalo duoko ni yes, onego bed ni giyango. Wachni mogik ka watieko wakili. Wachna mogik en ni aparo ni gik matimore gi onego bed puonj kuomwa. Ka wachako wayiero ng'ato to wayier ng'ama oluoro ngima jopiny. Ng'ama chalo maybe awe wacho ni machalo ng'awa, but wayier jok ma oluoro jopiny, oluoro remo mar jopiny, ok tho chwero remo mang'eny kama. Nikech gik matimore gi ok apani kata ne timore kinde Moi. Apani wan marach moingo kaka ne wan kinde Moi. Koro ka wang'iyo to bende jomoko nitie mawacho ni gini timore ne jomoko, jogot, jorabuon sani, but wasebedo kama gintie. Koro gima duong' en ni gima chal kama ok onego bed ni timore ne ng'ata ng'ata. Nikech siasa lokore. Sani wan e sirikal, chon kacha ne waonge. Kiny wanyalo bedo ni waonge. Koro gigo onego bed ni timore nwa kiny nikech waonge sirikal. Mane gima nyalo wacho maduong'. Keto bende nyalo go mos ne joma osehinyore kata olalo jogegi e weche machal kama. Aero kama na inya wakili Ochiel kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi wabed kod twak otudore kod chulo joma ng'anyo hinya. Sama ne kuom ote ka watieko ka Duncan Osome ng'isa ka ni dakteche, ng'isa ka ni piny na wakili ni dakteche matimo bero to chiwo duoko ma sirikal ema dwaro ikawo ne gi okang' mane. Kata kamano thuolo marwa e morumo okinyi ma kawuono. Riko Baba bende wacho ka ni jogo maonge pesa bende nitiere kaka inyalo lune gi kes margi mondo giyud ratechgi ka ng'atgi ewi ng'atgi monegi, nikech wacho ka ni nyocha neno janyuol mar Regana ka ywak ni nyathine nonegi gi polis to iwacho ni ginie buche machon mano to ikonyo nade. Kata kamano wakili nosewacho ni ng'ato nyalo riwore kata nyalo makore kod okila kata duol mochung' ne okinde pacho kae mar mondo miyo ne kaka nyalo chule yo makare. Engineer Lazaro Kanyambok bende ng'isa ka ni Joyce Oduor dialogue is the only way forward. Mago moko kuom ote manyakora Muge Jongo chwalo no kinyi makawuono kokalo yore waduto te mag tudruok. Wakili Ochiel ero kama na inya kendo kuom kawo thuolo mari mar chope studio wabed kod twak. Nyakwara Muge Jwang gi kanye mwachopo gode giko mar twak moro mokwongo e chenro mar Opinyo Kinyi makawuono. Wakaw mana yueyo madundo gi sani twak kata chenro mabiro bang' ma en ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor.